County ma Homa Bay yeni moko kuom MCAs ma Homa Bay koro ni onyiso governor mar county onogo mondo mi oket ler kaka osebedo kotiyo kod omenda ma ichwalo ne tend county no kaka mago mag timo dongruok. MCAs go chiwo ndalo 7 ma dwaro ler kaka omenda go osetiyo. Kagiwacho ni nyaka chop sani en omenda maromo bilion 17 mana omi tend county onogo pok gineno berne ma osetimo nyaka gi thuolo masani. MCAs oganda otele kanyo kod Jeff Ongoro mano makanyaluo, Tom Adinda makindu Bay Town, Victor Okoth mano makak Singre West, Vikins Bondo mano ma West Kasipul kod Apopo Lotana mano makanyadoto kod MCAs ma Ugwel kamoting'o Milka Oron, Pauline Oyo gi Dan Ogada. Jowacho ne gidwaro kata gibiro ndiko ne migepe mochung' weche makero kod mibadhi manono kaka omenda mano chwal e tend county mano Homa Bay osebedo katiyo wira ni ng'eny omenda go pok otimo dongruok mane onego bed ni gitimo nyaka gi thuolo masani. Nwachako gimoro kaka assembly miluongo ne ward base. Koro pesa ma en members appropriate to they direct why identify MCAs identify projects mitimo to gidhi gitime executive team awards wa. Koro ibiro yudo ka iko omenda masani higa 2025 gi 26 to giga 2024 gi 25 county government osefelo onge gima gisetimo. Maleti amolo higa iko omenda mineno rumo sani ni modong ndalo 4 to rumo ni en ing'e ni county government koko o implement 160 million kuom bilion 5.1 madongruok to mar ward base bilion 1 to gi 40 million. Koro yudo niya peski duto wan wagombo ne gavana wuog oko nikech iko omenda 2 makoro marumo sani ni to gi maiga mokalo to gi iko omenda 2 machien ka giting'e ne pesa gi notiyo to nokotiyo projects man waketo te nokotim but iko omenda 2 machien gi nyaka samo wuoyeni eting'e ne onge gimosetime and wan wakwayo gavana marwa gilange giwuog oko gi explain ne Homa Bay County to kiweyo mar ward base ni wan gi flagship bende ma koro projects madongo ma county executive timo gande ka chiwa moko accident and emergency unit king'iyo action moseketo is about 450 million to ng'iyane gimosetim cha ka bo commensurate gi pesa ma wasetimore nade kata ka borom gi pesa ma wasetengo kaka county assembly and then theater momboga ne wa allocate 15 million e chao kwame slab level kanyo. Maternity wing gi newborn unit at Goyo mano in the car majority leader embo kwame slab. Riwa industrial park nentiere it was a matching fund. Serikal mamalo golo 250, serikal ma piny be golo ang'owa 250 pesa ne wachako appropriate 2023-2024 to nyaka sani dhe ane riwa ibro neno ka kata ma Homa Bay County mano chako gedo before Migori before other counties one marwa was stall at 37%. Governor okama out gi jogi gi wach kuma pesa ni otimore nade kuom pesa ni odhi kata gimomiyo project no pok otimore nade pok orumo. My name's Professor Tom Adinda, MCA for Kindu Bay Town. These are the resolutions that we've decided to go with. That one, failure by the county executive to respond by publishing or publicizing the report on these matters within the 7 days notice. We shall petition the Senate, EACC, Auditor General, Controller of Budget and other independent institutions to intervene. Pokwa biye nwaweyo projects manwakete budget ni wuondowa gi gimoro mondo wawe moko timgi. Okwa biye mano e gik moyago karka kwa wacho ni gik mowach gi te ka ok otimore ndalo 7 to wadhi kawo action 4 mowacho. My name is Vikins Bondo, MCA representing West Kasipul Ward in the County Assembly of Homa Bay. There are projects that I placed in the budget that we budgeted for as the County Assembly, and we christened them as ward-based projects. To my disappointment, none of these projects has been implemented to date. We are therefore calling upon the county government of Homa Bay to come out clearly and to explain to the people why these projects in all the 40 wards have not been implemented.